Bas wadonjo ne weche mag tuke ni tim mar adhula mar Kenya Harambee Stars osechopo e piny mar Gabon bang' wuok e pacho kae ndio kinyi ma kawuono. Kenya kinyi nogoche gi Gabon e laro thuolo mar dhi e tuke mag World Cup ma higa mar 2026. Bang' tugono e kind Kenya gi Gabon, timno biro dhi e boma ma Abidjan mani Ivory Coast kama gidhi gocho gi tim mar Seychelles wuok tich ma juma manyien. We are really unlucky because a lot of players are missing who was normally in the starting 11. So, but we have to find solution, and the players knows. I told them from beginning. For example, Anyembe and Okumo was in build-up of our team very important. So we need to find solutions, and then one of the most important solution is that the team shows character, how they have shown in other matches too. Tuke mag rugby ma season